Iya, tin mare loski. Akal, well, mano pati. Nyaro nunga erokamano. Awinjo wacha yubu. Hey! Oh! Awinjo matin. Erokamano. Jaulo. BTS. Yes. Hapa unaweza fanya kuna kitu kama kibelt, unaweza shika toka kwa dress, maybe kwa kiuno. Inatwaro hiyo inafanya sasa, lazima tu ushike hivyo ndio utilt. Ushaanza uko sawa, umeanza. So tunajaribu kujipodoa kidogo, hata kama tuko church. Church inataka watu natural na tunataka kwenda kwa TV live, so itabidi tutiweke tu vitu pachoni kidhirom nyakitim kuma jorom timo wantiere kalejo ganda lejo rwatyo tamba to rwako kanzo babor ginga giten ginono ano homeya kitamba to ni mara nyamiyo nyaka koro andis rakodo tamba to ni maro kanyal wuotho kod wiya nono. Antiere kamaler miluongo ni convent e kanisa jolejo giluongo ni convent, en kanyero maler mabende kata wuocho kinyal wuotho godo unless in kod mo, in kod wirno ero, kata in ototo, in dikon, in father, in gi ranks mamalo, in minyalo rwako wuoche e convent mar Legion Mariam. Mana kaka pile wan wadwa chake achiel kachiel kwa wuok e piny kata kar dak nero mar Njiru ka iluongo ni St. Lucia, kama wadwa winjo gige kuma bende jodolo ma kanisa lejo dwaro kono oganda goeko mag media. Yes, wadwa wana machake gisani. Jasa sizuia sama.